Bim ma kingli ma higa ka higa ok gimi ji yueyo. Ndalo ma awacho ni oduma chako iko kapok gikeyo, wantiere gi lipot mar bim. Ndalo ma bende koro giketo cham e puodho kata gikomo kodhi, bende wan gi lipot mar bim. Akia ni bim go gintiere kod timetable koso nitie kaka gin bende ging'eyo ni sani to koro jogi nie puodho gipimo aeto mondo mi gikel midhiero machalo kamano. Wan gi geno ni gibiro yudo kony kaka gisekwayono. En saa mar mondo mi koro wayud mbaka nikech en chieng' tich ang'wen kendo nyaka wabed gi kidieny mar gin kanye. Nyaka Ramogi mana kaka juma ka juma wakelo ni chenro mar gin kanye. Kawuono wakelo ni sigana mar chief matuklu ma bende nong'ere ahinya e Kenya ka, Odera Kang'o. Odera noyangore kod wach chung' motegno kod weche somo kod telo makare mane otayo godo oganda mag Siaya kod Teso. Kata kamano, Odera Kang'o ne obedo kod gwenyruok kod tend jorochere kendo ne omake mosoye e jela. Jata chenro ni Walter Nyambaga yande olimo Uhanda kendo ni kod sigana mar Odera. Gwenge ma Nyamni ni Ayala e kaunti ma Siaya, e gweng' Ukwe, e kendo gode mag Muhanda ema onjonyore ka kite odiedo makare. Ranyisi mar ni nitiere sigand ruoth, ruoth mane piny oluoro matamre gi nono, Chief Odera Kang'o. Odera Kang'o en kwara mar ariyo. Manyiso ni an wuod Nyamwanga, Nyamwanga kolo, Olo Kodera. E higa mar 1985 jal miluongo ni Odera Kang'o ne oyudo dhi nyime kod tije mage kaka pile e kendo mako lai mag pur motegno e gino mane miye chiemo motiap e kendo kata jogweng' ne nyalo biro kisuma e dalane. Bang' jarachar ne winjo umbe, ne otere e piny libamba ma Uganda mana kaka nyakware Jojowete pimonwa. Sikunde modhiye to ok ane ka ne nitiere kaka nene jo British ni kae. Koro kane otere Uganda to Uganda be apani odhi na koduong'. To no adapt gima ne British en. En kata kuom ruodhi gi te nyaka nene kodeyo tai. Manyiso ni en a bit civilized. Koro apani e dhi na Uganda no emonene kaka nene joka puonjore kucha tema koro kelo koni. Odera Kang'o onyuol around 1875 kacha. Kane loch Odiero Jarachar ne ochako, ne gichako sikunde kaka Misen e gwenge mag Maseno kod Yala, kanyakla kod Kisii. Moko kuom jok mane odieche oyango ni nyalo konyogi e sundo rowere mondo oher somo ne en Odera Kang'o. Neno nyinge e buk ma ji osomo. Kwara maduong' iluongo ni Bethuel Ogot. Ka skunde mane aduogo asome kane en private to obigo owacho ni odonate ni ma obed skul. Mochake nying Odera Kang'o mobedo ni campus. Koa kanyo Moi University oduogo oweye Eldoret kendo Maseno University oduogo kawe. Kod jend Odera Kang'o cha but en jend Odera Kang'o to ok ondike maduong'. To ere kaka ne obedo ruoth? Otho 1918 kaka ang'eyo kata kasewinjo kuom jodongo osenyisa. E iye kanyo kagolo higni ang'wen, nyiso 1914 around that first world war, ma kanyo mane bed nomake. Then ei bang'e no, probably kane doti, doti kata higni moko abich e chiefhood mare. Kaluwore kod tije kod tudruok mare kod piny owacho, Odera ne onyiso lony mare e kendo ne lombo jorochere. Nohero health, no Odera Kang'o nohero idleness. Ai gombo gir ng'ato. To wacho gima kama timo sama owinjore. Mano miyo kanyo Odera Kang'o ne chwado ji kigombo chiemo. To wacho ni saa chiemo biro chopo. Kigombe sani mi ng'ane owacho ni ng'ane kar ogombo gini to saa chiemo pok ochopo ng'ama chielo biro gombo kendo ae tich biro dok chien. Koro wawa saa chiemo ang' ochopo timiyi. Koro kigombo rabolo timiyi godheru ma definitely ibiro chamo ariyo adek tisena yieng'. E lai mare mar pur, Odera ne okelo kothe mag pamba e kind mamoko. Odera Kang'o kwa ne pidho mchele e aora Dudi ka, nopidho mchele e aora mawuok Madiri kacha, sana sana e thidhia thidhia go. Odera Kang'o ne pidho rabolo, mano pod fall under agriculture. E sigana lerono ni Odera Kang'o ne ruoth mane oriere tir kendo ok dwar oledhi e kor gweng' e mana kaka Margaret Aluoch ma nyakware pimonwa. Ting'eny joma son to no ok ohero ga skul. To giwuotho awuotha e ndara ka. Dhiya kata Ugenya Lego, imaki ichwadi. Ichwadi mondo idhi sikul ere gimomiyo. Kok idhi sikul, idonjo go e aora ni ipuroga. An orwaki e aora ma ang' nipur kabisa. Kendo puro chiemo nong'eny kod chiemo nong'eny gi rabolo. To ng'eny gi chiemo yoyote duto te. Ne en ng'ama Nyasaye nogwedho. Ng'e chon ne ipidho diek gi rombe. Ne ng'eny ahinya. Wakwaye, an ok asomo. Ohero somo ma St. Mary Siala e kama ne en dala Odera Kang'o mokwongo. Koro Odera Kang'o wuok kanyo biro nyam nyaka KBC kama KBC nitiere no. Mano achiel kuom donation mane nyalo chiwo ka ng'ama ohero somo. Nyakware, telonwa ni Odera ne nyalo wuotho e dala ka dala e kendo lodho oko nyithindo mane ok dhi sikul mochwal tokgi nyaka e sikul. E kata kamano jonyuol mane ok otero nyithindgi e sikul bende ne mote badgi e lwet ruoth Odera Kang'o. Sigana en niya ni jonyuol gi gin joma dongo monego ng'e ni be nang'o gin ma giriek moloyo nyithindo ka. An nyithinda kochwadi to kiny ochwadi ga achwada, to kochwadi janyuol to janyuol obedo ranyisi mar ang'ono mar jarit nyithindogi. Ni kiny kendo kik iwe mok idhi e sikul kiny ochwadwa. Ji mang'eny penjo nang'o momiyo Odera Kang'o kanyo ji ok osome. Reason being jachwech chiemo e thago. En onyalo golo paro makare to ochwado joka mondo odhi otim to joka implement mano to en kare ka to nyithinde pod tindo. Mane ne nyathini Olono pod nene tin. Koro ok nonyal ng'eyo wuoche mane wuon gi rwako. To min utene ne gin ng'a gini? Eba Witi, dana, e dhako maduong'. Lilian Okech, dhako matin. Moro nene ni kanyo Wambugu. Ne en gi mon 10 gi wiye. Achiel kuomgi en Awiti Eba ma en dana. Mano nyaumara ka, nyaka Barili olando ka, kama ogere slota ma kanyono. Mano e chi Odera Kang'o maduong' kaka ang'eye. Kaka moko ne luwre to ditama. To nitie Okech nyar Ng'ong'a. Ma mane monyuolo Nyamwanga to mane monyuolo Odima wadu, ma mane wuon odgi dayo muloso godo kanyono. Mano Okech nyar Ng'ong'a kuma Raila bende nene dan gi oaye kata min gi oaye koginga dhi kendo kacha. E kanyo nogono nitie Wambogo. Hera mare kod wasunge ne chalo pata gi dhoot. Aora chiegni te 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 ne en mare. Michele. Chiemo ne ng'eny. Ne nowacho Odera Kang'o. Wasungu nohero Odera Kang'o nikech Odera Kang'o ne kwiny to riek. Ibedo ng'ama kwiny to gi rieko makonyo nyithindo. Kaka ruoth Odera ne ogero nyaka jela mare mane odunye jomoketho boka. Odera Kang'o nohero gima iluongo ni chike, ng'ama ketho gik moko dwar. Mine ochako nyaka jela. Ma jela no nitie. Nochako jela? Yes. Mano jela mane? Jela nitie, kidhi ka sama chief Anam nitie sani, opposite mare. Nitie iluongo ni Odera Kang'o cell. Kanyo bende renovated. Kane odno nogere gi pillars machon kata igolo. Buche no nyalo handle yo maber kata nyaka sani to gino gima anene ko anene kuom ruodha men Anam. Anam en chief maka to chako gi assistant chief. To kwar Anam no either ker kokunda okunda no. Mago ne gin achiel kuom askache mag Odera Kang'o. To ne gin askache mag dhi mako ji. Ne gin akache mag ang'ono mag konye gi paro. To gin ruodhi mage mane Odera Kang'o tiyo godo? Ruoth ma Odera Kang'o tiyo godo en ruoth miluongo ni Ng'ong'a Kodima. Ruoth ma Odera Kang'o tiyo godo en Mumia Kashiundu. Ma sama ne gidhi nyaka Uganda to Mumia to rieyo tiende ka luonge ni Kabaka. To Odera wacho ni dhano wadu ok aluongra ni. Tipenje ni nang'o? Donge in a dhano wadu, in a ruoth ka an. Ng'ong'a Kodima kama e Ng'ong'a Kodima kanyo nokawo nyaka nyare. Ma nyare niluongo ni Okech. Tend jarachar ne dwaro ni mondo Odera Kang'o ne otere gwenge mag Teso e kaunti ma Busia, kendo kanye mane Odera Kang'o ne ochako tiyoe malong'o kaka ruoth mosomo rieko mag rieyo piny. E tije maberno ema ne wazungu gole godo ka mondo odhi e Tesoland. Mondo odhi otime that transformation bende e Tesoland kocha. Koro ei Tesoland kanyo emiwacho ni Odera Kang'o nokwale dhok. E kindego, midhiero maduong' mane okwako Teso ne en kaka kuo mag jamni. Kaluwore ni jarateng' en ng'at mohero jotelo, Odera Kang'o ne isewo kod jamni. Nyakware, pimona ni ruoth ne osew kod jamni. Kata kamano, kapok ne otundo pacho, ne omonje kod tend jarachar ka itude kod kuo mag jamni kendo kanye ma midhiero ne ochakorego. Kinde gojo ma ruodhi ne imiyo dhok kaka iluongo ni kaka gift. Isewogi. To kata ka nisewogi kamano mzungu ok apar ka ne nong'eye ka gima obed ni itime kamano. Koro neno kosewe dhok, koro chalo ka gima dhok moko nitie mane okaw yo Tesoland kaka osew ji no. Joma moko bende iluongo ni pecho. Koro ei mano no noyud nopedho jal moro ma bende nyithinde moko ne dongo dongo e sirikal ma Uganda. Koro kanene jok obiro kata kodhi ofulo to mzungu be nopenjo to dung'e nade ni magi dhou? To ka nodhi e kweth to kang'eyo ni nene gitiyo gi rieko mane. To ne ka dhok owuok to biro thenge. Sama dhok obiro thenge to wacho ni magi e dhogwa. Koro kanyo ma nene mzungu o confirm godo ni adier magi ne dhogi nikech noketgi e dhok mang'eny. Odera ne omaki kendo osoe e jela. Koro ei mano no ema nomiyo nomako Odera Kang'o mana gi Teso kucha. Mokalo mana e route ma Nyikoni kokalo ka Mumia Kashiundu kikalo kode ka e kata ne giidho gari kata ne giidho ang'ono but apani mane en means mane dibed kinde go eko kaka means of transport bende pod onge. Kane jal itero kwara Kisimayo maluongo ni Simolatewa akia ni mano iwinjo ni yo Somalia kocha. E jela, gimoro ne otimore mane omako dho familia mar Odera Kang'o. Chieng' Odera Kang'o kata waneno nyaka sani ni ng'ato kotwega omake Siaya ka to owuoth kode e jendegi to chieng' ma koro chiegni wuok tidwoke machiegni. Koro Odera Kang'o ne idwoko machiegni gi thurgi man en Nairobi Industrial Area e kama ne nitweyo Odera Kang'o. E iye kanyo no iwacho awinjo versions ariyo. Odera Kang'o kaka jajela nyaka odhi oti kanyo onge ruoth koro. Koro ne nitie kware mane ikunyo. Ei kware kanyo ema either nene kidi ogoye. Tiwacho ni kinde mane Odera Kang'o gero ndara ka, nitie jo Alego, jo Ugenya manene kaloga kadhi Kisumo. To koro inyisgi ni tiuru mondi eka ang' ukal udhi Kisumo. Mano version mokwongo. Version mar ariyo en ni kane iwinjo anyisi kacha ni nene ipeyo dhok. Niwacho bende Odera Kang'o nokawo dhako moro, nyako montie majaber manoyudo koa Ugenya bende kalo. To wacho ni mae to jatenda un kawna uru ma utena kacha. Koro iyudo ni achiel kuom jojela gi ema nokawo kata chiege. Koro gin versions ariyo mok ang'eyo korgi. Ok ang'eyo ni mar dhok cha en, ok ang'eyo ni mar dhako ni en. Ei mano nogo no, nene ni ogo Odera Kang'o gi nyundo e bwo kware kama ne notiye no. Bang' yudo wach mar tho mare, okang' mar fwaro ringre ne mondo ike gwenge piny Gem ne ok obedo mayot. Koro since communication nene poor kinde ka, kaka diting' body kel kata ka, ng'ama bende otho e jela somehow pok notieko sentence mage. Koro wazungu noparo mi noiko Odera Kang'o Nairobi. Apenjo kwara momole, mowadgi Ogot, malo kacha, sani owalwanda dudi, en jirand Ogot kacha. Nyisa ni kane okadho ga South B, man to akia ni okadhi pango. To oneno Odera Kang'o, liende komuon, mondik nyaka Odera Kang'o. Kanyiso kwara moro kowuok Kagina kanyo bende, ne ginenega. Koro kaluwore gi gedo masani, kata mana Adero Kunani nopenjo ni nyisa, onyisa Argwings Kodhek, nyisa kama noiko Odera Kang'o. Ok ne gi justify ni en kama kama. Koro gedo motimre Nairobi noero, maybe kata liende nosegol ma ok anyal ng'eyo ni en ka exactly. Penjo ma pod okwako chuny familia ni to Odera Kang'o ne oik kure? Odera Kang'o ok nokel. Odera Kang'o noik Nairobi, South B. Kata en e Lang'ata, kata en e what kanya I don't know. Kaluwore kod tij Odera, ne ochake kuonde tiegruok kaka Odera Kang'o University e kind mamoko. Kwayo maduong' manie chunygi to en mane? Orengo Jim kooro achiel kuom agent mar miluongo ni Idi Yala ka, mokawo tong' mar Odera Kang'o ma an mana miye kapod adak Yala but ka Grace Ogot kacha. Mano kama go hotho. Mondo adhi aom tong' no kende. Koro dawach ni gino moro amora ma ji ne nitiere godo, wawe wache gi mbaka sani, to ok odhi otimre tim. Odera Kang'o nokelo education. An achandora, ma an ema gime klas 12. College ok adhiye, pare Walter Rambaga. Ng'ama nokelo somo ba ji ong'eyo te, professors ong'eyo nyaka kae, Professor Wasau Giri, name them. Wuoda nyai godo mochopo nyaka campus, dong mano be en amor. Otimo gimoro ni criminology. Mondo odhi obed a good investigator kata obed empowered. Sani oriembo peng. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni in bende iyudie moko mane seche moko pondoni. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Koweru. Thon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani.